Meshak nang'adi kapok itieko wach moro. Eh. Wacho kanyo ni adieri makende to chike to wan go. King'eyo Eh. miluongo ni Anti-Corruption and Money Laundering Act nitie ka, Bribery Act be nitie ka, chike to ng'eny. Yes, gima natemo kelo en ni nyaka wasik kwago mbaka abila manyo gigoyo nyorogo nikech chike to nitie, to ibiro yudo ni sani chik ma wan go biro wacho ni evidence before the court of law nyaka bed ni oyud e yo ma court dwaro. Nyiso ni kabiro ibiro oda mikaw simbi mitere court ni ma evidence mane amakego, to a bende anyalo wacho ni evidence no ni iyudo e yo mane. Ka court oyudo ni evidence no nok iyudo e yo midwaro, to idhi adhiya kendo court scot free gi dho ngere. To magi e gik ma samoro pend chike matindo tindo ma hinder sirikal deal gi weche corruption, nikech jok madonjo e corruption gi bende gin joma riek. Moko kuomgi gin okinde ma bende osomo chike gi mohingo kata wan mwawuoyo. Koro ong'eyo kama idhi dhiye kia ka, ong'e step midhi dhiye kia kanyo, to oringo mbele ni modin gigi te. Koro ibiro yudo ni sirikal yudo tich matek, kata obedo ni chike nitie, anti corruption laws, to giyudo tich matek gore gi mibadhi, goruok gi mibadhi, nikech wang'eyo ni mae gima sirikal dhi timo after ma. To seche moko ng'ato kaka rais nyo owacho nyoro ni sani nyaka wayie ni kom mobete en consumer mar raw intelligence, nyiso ni nitiere okwach kich ma en go oko ka manyise weche mopondo. To sechego koseyud ni Honorable Meshak Odede ne nigi corruption kuma kama kama, to en bende chik ochako diye, ok onyal biro maka ma evidence ma en go mar okwach kich ne ka terago e court, nikech kach ambe kadhi e court tadhi wacho ni gigo nyoyud against the law, evidence moter e court go nyoyud against the law. Nikech teko onge go. Teko onge go. Wan gi Kendo koro yudo EACC ma tijgi. Kendo koro yudo ka chaka dino ne en be koro jopiny to go koko niya deal gi corruption, nyaka joma corrupt gi nyaka maki, to evidence ma en go kuoma to ok onyal dhi gi e court kaka en kode no. Nyiso ni nyaka ochak odog e court ma court ema gol order mar biro manyo gi. To abe ang'e ni ka court omiya order to ok afuwa ang' naket negi gigo ni biuru ka udhi utweyago. So magi emomiyo mbaka nyaka go mondo wang'i ni legislators kaka jok ma omi teko gi constitution, ere pend chike kuonde mwanyalo loko mondo okony fight against corruption? Erokamano. Ere pend chike minyalo lok mondo okony weche mag police brutality and all that? So mbaka gi nyaka go, nikech ka dine ok go mbaka, kata parliament ok onego wabed go. After all, wan gi chike, gitimo ang'o pile pile? Pod gigo mbaka e wi chike. Giloso chike nikech piny en piny madongore. Erokamano. Erokamano. George, inyalo ng'iyo wachni matut. Wan gi chike, waonge gi rem mar chike. Kenya en achiel kuom pinje miwacho ni nigi chike maber.